Kama na maintie nyakora mogero kini machiegni e weche manyien mag migago kama warango weche mopogore opogore ahinya kotenore koda yiero ma adundo mar Olkalau manyotimore odiechieng' manyioro kaachiel koda pach jotelo mopogore opogore mamedo nyiedhore kotenore koda kaka yiero no tim kod jaloch mabende en jalno manochung' kod otiko mar DCP magi kaachiel koda mamoko warangane thuond weche. The constituency returning officer hereby declares that Sami Douglas Kamau Waweru of ID number 238-76118 has been duly elected as the member of National Assembly for Olkalau constituency. Sami Kamau Ngotho maduon bura ma DCP osingo mar kelo dongruok ne jopiny tok yiero mare kaka jaod bura ma Olkalau e yiero madundo manyo bag nyoro. In full view of the country, William Ruto misused state resources to project power and manipulate the people of Olkalau. Jatendon bura ma DCP Rigathi Gachagua wacho ni sirikal mamalo notiyo gi obile kelo lweny e yiero ma Olkalau. Mti mkubwa kama baba ambaye ako na mizizi ya miaka 40. Mti kama huo ukianguka ndege lazima yumbe ndani ya. Lazima. Wengine wanarudi wanatua, wengine wanaenda wakienda. Jakom ODM Gladys Wanga wacho ni duond bura no biro chung' motegno karabed nigi kale midhiero tok tho mar Raila Odinga. Machiegni namba marote machuok en 3-6-0 ka kamano bende waidore mbui mag oganda Ramogi TV. Nyinga Simfros Okinda. Kawachako en Sami Kamau Ngotho maduon bura ma Democratic for Citizens Party kata DCP oyier ka jaod bura ma Olkalau e kaunti ma Nyandarua. Kamau mano landi kaka jaloch kod duol mochung' ne yiero pacho ka IEBC e yiero madundo manotim nyoro tich ang'wen noyudo ombulu mar 35,440 kaka jafwambo marwa Otieno Job lero. Kamau osingo matiyo ne jodak ma Olkalau kendo kelo dongruok. Tok tich matek mar odiechieng' ngima mar goyo ombulu mane ni kod ywaruok maka kod kacha. Gikone, to yiero ma adundo makar chung' od bura ma Olkalau norumo. Duol mochung' ne yiero kod kiew pacho ka IEBC olando Sami Kamau Ngotho mar duond bura mar DCP kaka jaloch tok yudo ombulu maromo 35,440. So I request Sami Douglas Kamau Waweru to step forward so that I can hand over this certificate to him. Jaod bura no moyiero nyiso mor mare kendo ochiwo singo mar tiyo ne jodak ma Olkalau. The people of Olkalau mulipewa everything. They were given everything from foods to goodies. Today they were fed with tear gas, canisters, bullets, but they have withstood all that and they have declared that the person of choice is none other than their chokora, Sami Douglas Kamau. Thank you so much, the people of Olkalau. I will serve you diligently. Kamau kwedo chochni manyo neno e sach yiero no manoweyo ka ng'ata chielo wito ngimane. We encountered goons that had even more powerful weapons than even the armed officers. Driving around with numberless vehicles, Subarus and Prados and pickups. For them, I wish to tell them, today it is very shameful of you that even a life has been lost today because of your endless maneuvers within Olkalau. Nobody should lose a life because we have an election. We can compete and compete on ideas. There has not been any war here, commissioners, between the people of Olkalau. You have never had UDA supporters fight with DCP supporters here in Olkalau. It has never happened. Kamau no yombo jalar komno kod otiko mar UDA Samuel Mushina Nyaga kod ombulu moingo 30,000. Mushina mano yudo ombulu maromo 5,450. Gikone to noyie loch kendo puoyo Kamau kuom loch makamano.
Jatend duond bura mar DCP kotelnegi kod mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ogoyo tache kar chung od bura ma Ol Kalou ne nyasi mar loch mar Kamau Ngodho. Otieno Joab, Ramogi TV. Kabadon tiere yiero ma Ol Kalou en ogayo mar duond bura mar DCP Rigathi Gachagua okwedo mokalo sirikal kowacho ni sirikal no rapisas magobila mar sando jodak ma Ol Kalou e yiero manotimore odiochieng' manyoro. Kolose bo Manyaururu, Gachagua wacho ni loch mar Sami Kamau kod duond bura mar DCP en chakruok mar golo jatend piny William Ruto e telo. First, I want to thank Almighty God. Against overwhelming odds, against billions in bribes, against a squad of killers, against the full weight of a compromised IBC, God came through for us. This victory do not belong to us. We give glory to God. Amen. I give thanks to our candidate, Sammy Douglas Waweru Kamau. He ran a commendable campaign that this country will remember for a long time. We are proud of what he has accomplished here, not just for Ol Kalou, but for the people of Kenya. Now that the real work begins, serve this constituency with everything you have. Honor the trust the people have placed in you. In full view of the country, William Ruto shamelessly tried to bribe the voters. The people stood their ground and said no. I now want to confirm to the people of Kenya, dirty money cannot alter the fate of William Ruto in 2027. For the avoidance of doubt, this by-election marks the death of UDA in this region. William Ruto knows it, and we are aware he is already scheming. He intends to introduce different colored wheelbarrows to accommodate his allies, who now know they cannot survive with the UDA in the upcoming by-election. Kopogore koda mano ni jonjore manore kod gige lweny no monjo magawa moro mantiere kar ohala mar uchumi Hyper Lang'ata. Wachore ni jonjore gi nosando jotich kendo mayo gi mwandu duto manengo gi dirom milion 28 e pecho manotimre tok chik. Mayo jotich 50 mani kod luoro mar wito tijegi poni duka no nyalo lor chutho. Lero kaka monj makamano no bwogo gi gino moweyo ka mwandu mathoth okethre kamotingo kamera mag CCTV agulu makende magikane omenda nyaka chiemo duto. Un magano mano yango ni osebedo ka ochulo rent ne duka maduong' ma Uchumi Supermarket kolwokil wacho ni Uchumi no dagi yie omenda makamano kendo chulo doho dwe ka dwe ka irito mondo dogo chik mayie ne Uchumi kao pesa no. Because they knew where everything was. From where we keep our they knew where everything was. This was a calculated move. I managed to recover those properties, and the process, they bump on me, around 8 guys. So they hit me with a bottle, a metal, and they also took money from me. But lucky enough, we managed to recover everything that they've stolen. And one guy has been arrested. We managed to arrest one of the guys. Hiyo si haki yenye imefanyika leo, na kama ni haki, vile mimi najua sina hiyo knowledge ya law sana, lakini ile lo najua before toleo pale lazima upewe notice ya miezi 3 tena. They took this purported court order to evict us from here, from Eldoret, Uasin-Gishu. The judge there assumed that this business is in Eldoret. Now, my lawyers, our lawyers are in court challenging the same. And they're saying, is this business not in Eldoret? The judge is asking such question. Also, the OCS and the auctioneers did not even serve this business. We were caught unaware. We didn't know what's happening. Okay? So the whole thing is illegal. Tendun bura mar ODM kotelne ko jakom mar duond burano Gladys Wanga mabenen gavana ma Homabay wacho ni duond burano biro chung motegno kata bedni gikale midhiero tok tho mar maneno gaye mar ODM Raila Odinga kod dar mar moko kuom jokanyo mamoko mar chamano. Koloso ko jofwambo e laro mar magawa kama ne gitimie yiero kokalo kuom ote mondiko jagoro mar duond burano Catherine Omanyo gilando ni gichano rwako jood bura manyien mawuok e kaunti ma Narok mabiro mako lemo mar tend duond burano mar medo bero ODM. Gibedo ni ODM itayo yo makare kod ogai margi Oburu Oginga. Mti mkubwa kama baba ambaye ako na mizizi ya miaka 40. Mti kama huo ukianguka
ndege lazima iyumbe ndani ya lazima. Wengine wanarudi wanatua, wengine wanaenda wakienda. That is normal in transition. Kuna wale wanatembea wakieneza propaganda ya kwamba Wanga na Uburu na Junet au watu wameuza chama. Ama mjasikia hiyo? Si mmesikia hiyo propaganda? Ukweli ya mambo ni kwamba hatujatoka pale mahali baba alituacha. Hakuna nyumba haina maneno yake, na tumeongea na kulikuwa na shida ya maviti, watu tulikuwa tumewachagua na tumewaambia wapumzike. And for now hakuna uchaguzi tumefanya. Tumepeana viti, mimi being chair, kushikilia kitambo sisi tujipange. Sisi tuko kwa Oburu Odinga, Dr. Oburu Odinga, na tunashukuru hivyo, na hakuna mtu ameenda, ni watu wachache, 4 watatu. Sisi wengine wote tuko. Kanise manie boma bul mariruok kanise mano NCCK dwaro ni jotend kanise duto pachoka mondo ne ni kanise okotigo kaka paw rombe mag siasa mag akwede, tulo kod timbe mag odhi kare. Kagiloso kinde romo mano timo boma ma Kapsabet, jotelo go kwedo medruok e tiyo kod ojende e rocho rombe mag siasa e kuonde mopogore opogore e pachoka. Hivi majuzi tumeona wanasiasa wengi wakitumia madhabahu ama altar ama mahali tunafanyia ibada zetu mbalimbali kuitupa maneno ambayo sio mzuri. Ni wito wetu ama ni mwito wangu nikiwa na represent wa mama ya kwamba tafadhali ukiwa unaomba kura tutumie mahali ambaye pa kuabudu iheshimiwe. Kipindi ambacho kimesalia hiki, tunaomba kila mmoja awajibike, ajiite mkutano na achague kiongozi ambaye ni bora. Tuache lugha chafu, tuache kosana. Sisi kama wananchi ni kitu kimoja, tupendane, tuwe na undugu kwa sababu hakuna Kenya nyingine. Kenya ni moja na tunasimama kwa sababu ya umoja wa Kenya yetu. Kuna kasi ya wahuni ambayo imeinuka kila mahali. Naomba serikali watumie mkono wao wa sheria. Iwapo kuna mtu yoyote, regardless of the party, regardless of the whichever opposition, let the government stand and be responsible. Tusijihusishe katika mambo ya gunism, tusikuwe vulnerable kutumika na wanasiasa kwa sababu ya kutimiza malengo yao, ila sisi tunakubali kutumika vibaya. Ningependa viongozi wetu wawe agents of peace, wajichunge sana sana na matumishi yao, aswa wakati huu tunapoelekea elections ya 2027. Wawe agents ya good governance, waangalie mambo ya corruption, wawe pia washughulikie mambo ya human rights, wahakikishe kwamba wamemaliza mambo ya abductions ambayo inaweza kuleta misukosuko. Donbura mar United Green Movement Party kata UGM okodo siasa mar maundu mosebedo ka ineno e gwenge mopogore e piny Kenya. Kagedwani duol mochungne yiere pachoka ABC okum jo siasa makelo tulo kod nyayo timbe mag maundu motelo ne yiero mar 2027. Achiel kuom ogai mar UGM Agostino Neto wacho ni timbe mag maundu kod tiyo gi rowere ikelo koko e siasa ka ok otieki gi sani to nyalo biro keto piny Kenya kama tek e kinde yiero mabiro. Neto mane loso e kinde romo gi jokanyo mag UGM e chiro ma Ondati ka chung od bura Mandhiwa onyiso duol mar IEBC mondo bende okaw ndamo mar kum ne josiasa matemo tiyo gi yore ma ok owinjore mar yudo telo. Onyiso josiasa mondo ka tiyo gi rowere ma gimiyo pesa mag rocho kwe to giyie gi manyo. An election must be a free and fair election. You cannot take us back to 2007-2008 when Kenya witnessed post-election violence. The IEBC needs to be serious, it needs to be independent, and we cannot allow the sort of things we've seen in Olkalau, open bribery, open vote buying, and then the use of militia to scare away people from polling stations, going against their cardinal constitutional rights of electing people in a free and fair election. As the United Green Party leadership, we'd like to condemn the use of goons. We'd like to request political leaders and other leaders in other sectors to use the Kenyan's demographic dividend. The number of young people were 67% of the entire population need to be given jobs, need to be given work in a way that is more productive.
Kawadhijimeni Kibaji korogo duol manono kakitiyo gi lony manyasani stima nonro yango ni joma tiyo gi mbui koro keyo weche gi giwegi e mbui maonge rageng' matayogi. Jalony weche mag arita George Musamali wacho ni mbui nyalo tiyogo e rango kaka ng'ato nitiere kama ng'ato nitiere e sama en okoyango ni luwe katima kamano keto ngima oganda kama ng'awo. Dalinta Uma ni kod lerne. Jawache wi yore mag arita George Musamali lero ni jopiny keto ngimagi giwegi kuma ng'awo kuom oro nonro gi giwegi e mbui. Bende owacho ni achudho tiyo gi nonro ma ji keto e mbui mar chano weche njore. With the emergency of technology, almost everybody is using an Android phone, and this Android phone has several features, several applications in it. So you post your pictures there, you post any information there. This is information that can be collected by anybody, not only government agents. Musamali lero ni nonro ok time simbe ong'we yamo kende, ka bende itiyo gi picha mag wang' dede e luwo oganda. Omedo wacho ni lony manyasani konyo oganda e seche ma gin kuonde mopogore opogore. Musamali bende owacho ni onego ket chike matayo kaka irango pichni mag wang' dede gi apisas mowinjore e sama dwarore mondo orit maling'ling' mag oganda. Somebody will tell you national security supersedes personal privacy. It's above personal privacy. And if the government is doing it for the good of the nation, so be it. But there are legal measures that are supposed to be followed before obtaining personal information about you. There are circumstances when probably, depending, they will need to act without following due process, but still they have to go to court and justify. Kata obedo ni nitiere chike matayo kendo rito ratiro mag joma tiyo gi mbui, kwayo pod ichulo ne oganda bende mondo rang malong'o gigo magikete mbui mar neno ni timbe makoch mag ndhiyo kod nego ji oyayo dok chien. Dalinta Ouma, Ramogi TV, Nairobi. Moko mjokanyo mag duond buch UDA mawuok e kaunti ma Bungoma ochiwo kibaji magin godo ni ma duond burano osekoso uma e kaunti no. Jatend rowere mawuok e kaunti ma Bungoma mawuok e duond buch UDA George Kaswa yango ni midhiero makamano ikelo gi koso riwo oganda e weche dongruok matimore e kaunti no, kawacho ni jotelo moko ema tayo chenro go duto. Mano semiyo oganda weto maino mane gin godo motegno ne duond burano mar UDA. Mai tumejua kila mtu anatoka wapi. Mwambie hao wana media ambao hapa. After 2022, we were over 300,000 registered members in UDA. Right now, as we are speaking, we are 130,000 or something, meaning that there is a problem. The loyal members of UDA are being left out in empowerment programs. Yes. So, Bwana President, we want to tell you today that actually these members that are here have a voice and they want you to listen to them. Mheshimiwa Rais, nataka uongee na wale elected leaders from Bungoma County. Uweze kuwapanga, uweze kurudi huku mashinani kukutana na wanajeshi ambao wako nyuma yangu hawa. Kwa sababu hawa wako tayari kufanyia chama ya UDA kazi, lakini wakati mwingi hatupatani na wale elected leaders ndio waweze kutupea mwelekeo, waweze kutupea kofia na t-shirt, tuweze kuingia katika mikutano mingine. Na tunaomba president wetu ruhusu kila chama haswa UDA, because you are the party leader of UDA na wewe ndo baba wetu. Na sisi watu wa Bungoma tunakuita, we need you as our father. Bungoma tumekaa kama orphans because hatuna baba yetu. Baba, tunaomba utuembrace, tunataka tukuje tukae na wewe chini kama baba, utengeneze familia yako. Through elected leaders, nominated leaders and aspirants, we want to forge and move ahead as a party with unity. We are also calling on, we're also trying to see if we can seek audience with the president so that we can push the party forward in Bungoma County. Jotelo mawuok e duond bura mar Jubilee oseyo sirikand Kenya Kwanza kalore gi monj mag siasa mamedo jimbore gwenge mopogore opogore e pacho ka. Kotele gi jakom mar duond burano Vincent Kemosi e kinde nyasi mar yango apisi manyien ma Jubilee gwenge ma Kerenyo e kar chung od bura ma Mugirango North. Jotelo go oseyo monj mane oneno e yiero ma adundo e kar chung od bura ma Olkalau. Taifa la Magale kwa sababu wamefanya yale alafu meanwhile
Askari wameingia wamevaa mavazi ya raia wa kawaida na wanatumika kama goons kunyanyasa wananchi katika upande wa Ulikarau. Sio Ulikarau pekee, hata hapa nyumbani juzi ile chambo ambao ilitokea huko Keumbu na sehemu zingine. Tumekuwa na vurugu huko Kisumu, watu wanaenda na mishale, wanatembea town mzima na kuangaisha watu wa opposition. Lazima tukemee goonism ambayo inaendezwa na serikali hapa nchini. Na tuliona askari wana sindikiza hawa maguni. Sisi tunaambia serikali hapa Kisii amuwezi leta goons. Nyakora mogegi kanyo chenro en mar migago wakauyo machuok sa en abirio gdeka 21 kikidhi mabor kod duogi weche mamoko. Happy Sabbath, happy day. Kamara mara maintiaru akie chenro mar Injili ngima. Paulo ndiko ne kanyiso ni beduru achiel. Pogruok moro moro kik timruok nade kik yude kindu nikech Nyasaye mwalamo Nyasaye adiwa achiel. Uru mondo winjane wach Nyasaye. Happy Sabbath. Samora mora mitimo richo onegi kwa ng'wono e mbele Nyasaye. Ukijenga kwa kembo kozi hautatikisika. Nyasaye luongowa mondo wabi kanyakla mondo omiwa yweyo. Magi duto mana e chenro mar Injili ngima. Sabato ka sabato chakre sa achiel okinyi nyaka sa 3 okinyi. D*811*271# mondo iyud Blessed Assurance kaka skiza tune mari. Hera, andhoga, adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timre marich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo kor ka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanjukira jiven ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Juma ka juma wayudo jip. Ngima lokore. Chunje yudo geno. Ler rieny motegno, pako idho ngas mamalo, kendo twak dhi matut. Tudri kodwa. An Roda Nyarko Kitmo, Ken the DJ, kod an Ben Otieno. Kawatayi e yor yie, lamo, pako, kod lokruok mar chuny. Okinyal dong' kaka ne in. Nyaka ruoth chikni ite, mi iyud lokruok e ngimani. Bi kaka in no. Biabiya. Mungu wetu ni wa amani. Injili kalo. Mungu wetu ni wa amani.
Machiegni kendo wadhi e kaunti ma Migori kama riwruok mar African Center for Sustainable and Inclusive Development kotenore kod piny owacho mar kaunti ma Migori ochako chenro mar loso kar kano kothe manyachon e gwenge mag Nyatike kinde ma ijiwo oganda mondo opidh kothe manyachon manyalo miyo ginueng'o e kinde ni mantiere lokruok mar kor lwasi. Jafo maro George Juma ni kod ler mathoth. Lokruok mar kor lwasi medo kelo pek e yore mag pur. Wenge ng'iyo chien e kit pur manyachon ma oting'o pidho kothe manyachon kod tiyo kod mbolea mok mano mar duka. Mae ne onenore e kind romo mane okelo kamoro achiel jopur, jolony e weche mag pur e gwenge mag Apilo e sab-kaunti ma Nyatike kama ne ipuonjo oganda ber mar pidho kothe manyachon e kinde ni mantie lokruok mar kor lwasi. Ijiwo ni wapidh kothe mag nyaluo. Ka wapidho bando, wapidh nyamula, wapidh bando moro iluongo ka bondo wakocha ni jowi jamuomo. Ka chieng' nitie to nyaka tiyud achiel ariyo adek. Gimomiyo wabiro gi program ni en ni dala waka wang'e ni otuo kabisa. Dala waka samoro chiemo bet matin. To kwanyalo ng'iyo kaka wanyalo loso lowo mondo mi lowo obed manyalo nyak. To wanyalo dhi mabor. The conversation here is how do we get back to the basics. Basics here includes getting back to our traditional foods, getting back to our traditional farming systems. And those systems are actually important and effective because of the climate change that we keep experiencing. Romo ni manos korugno mar Africa Center for Sustainable and Inclusive Development ne omiyo oganda thuolo mar nyiso kaka itedo chiemo manyachon moting'o alode kaka kothe manyachon moting'o mago oduma bende ne okel mondo koro puonj oganda kaka inyalo pidhgi mondo oyud chiemo maber e kinde ni mantie lokruok mar kor lwasi mosethiro sektorno mar pur. Mbolea mar duka katiyogo to samoro kayongo wuok e puodho to mbolea mar dhiang' ber kendo onyago cham maber. Tango negi kar kute wan gi ilongo ni black soldier fly gi larvae ma en bende en luang'ni to luang'ni ni miyo wa nyaka miyo wa fertilizer mwakete e ginene e puodho to luang'ni ni bende miyo wa chiemo mwamiyo ng'ama nade wamiyo gwenwa. Director marugno mar Africa Center for Sustainable and Inclusive Development Sally Wunda wani kaka riwruok agenda gi maduong' en jiwo oganda to nyego biro yudo koth matin ma oting'o Nyatike mondo koro pidh kothe manyachon manyalo tiyo maber kata kinde ma koth tin. Kodhigo yudo kata ka samoro koth ok ochwe mang'eny nikech ok wan gi koth mang'eny e dalawa ka lakini pod wadhi yudo chiemo. Moko kuom jopur mosedok e pidho kothe manyachon gigo mag Nyatike wach gisebedo ka yudo nweng'o maber kata kinde ma koro koth tin. Watiyo gi koth bel mwakano. Marieba wapuro ahinya to wahero marieba no ting'o gik mang'eny. En pesa, en alot, en yien. Awa gi kwarwa gi babawa nopidha gi gik mag kienyeji. Ne gihero tedonwa alot dek, kane giwachonwa alot dek nigi nguvu. Mbegu zangu zamani kwa nunua kwa duka, lakini baada ya kuona hatari yake kwamba lazima uweke mbolea, na usipoweka mbolea unakuta kuna inadumaa, haikui vizuri. Kwa hiyo ilinibidi tu nitumie mbegu za zamani kwa riwruok ni mar Africa Center for Sustainable and Inclusive Development ka otende kod kaunti ma Migori dhi nyime kod keto kama oganda nyalo yude kothe manyachon ma oting'o mago oduma, bel, kal kod moko mondo koro oganda obed kod yot e yudogi ka gidwa pidhogi. En seed bank mar nyika wino koro en e gweng' ka obro dong' e gweng' ka to ng'ato ka ng'ato kelo mana mare matin to wakano to gima ber gi seed gi kodhewa manyachon gi ipidhe to kendo inyalo gole to next time ichak ipidhe. Jatend migawono mar pur e kaunti gi Lucas Musenda ojiwo jopur mondo koro pidh kothe manyachon manyalo miyo ginengo maber kata ka koth tin. Musenda wacho ni kaunti ma Migori kod dek ber kod nok mar chiemo nikech keyo matin obendo biro nikech koth mane ochwe matin obendo we ka thoth kothe ne otho e puothe. The last assessment that we had is pointing to anything between 27 to 30,000 tons of food that is available here. That is already telling us that we are looking at a food insecure county. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Erokamana Juma kapod wantiere weche mag pur en jopith e county ma Tana River koro biro luwo jambgi kod yo manyasani tok sirikal yango chenro mar Anitrack matiyo kod mbui luwo jamni e county no. Kano yao ayanga chenro no e kar dak ma Tana Delta, jatend migawo mar pith kod pur Mutai Kagwe wacho ni chenro no biro konyo duoko piny kuo mar jamni, konyo jopith kod chopo e chirni moko yudo mondo giyudo hola, mok gikawo hola. Chenro bende ochan mar ting'o malo ngima jopurgo kod ochumi ma pachoka. An animal is tagged with a chip that is going to trace the animal wherever the animal is. At the same time, we can literally identify the animal. It is like an ID that is going to be attached to a specific animal. And for that reason, moving forward, we will be indirectly fighting banditry, especially those who have been stealing animals from all over the place and all over the country. That will be a thing of the past. And secondly, and most importantly, is that the animals we are identifying will we will be able to export animals that have been clearly identified and traced. Takriban ngombe 600,000, tuko na mbuzi 1,000,000 na kondoo 800,000 na ngamia 100,000 na punda karibu 50,000. Kwa hivyo tuko na utajiri mkubwa wa mambo ya mifugo, na hii itatusaidia kujua mifugo yetu ya Tana River. Kitu ambao umetuletea serikali ni kitu ambao akona maana, ambao tuendelee kila sehemu wa Tana River yote watu akubali, kwa vile naona mimi mizi kazi yake imeisha na watu hawatoweza kuiba mifugo yetu tena, na pia tutajua ile mifugo ambayo ni ya hapa Tana River na ile mifugo inatoka nje. Lakseche County Mameru chungo ng'anyo margi to keto sei mar winjruok kod 10 county no kokalo kuom riwruok margi mar KMPDU. Kadro kod winjruok no 10 county oyie mar keto e tim dwaro mar lakteche go kamoting'o e dhongas gi mar tich ndiko gi e yo mongirore kod bero alwora mar tijgi. Ng'anyo no manobedo kuom thuolo mar ndalo 45 kendo hinyo maduong' chiwo thieth ahinya to ne osiptende manie ngas mar 4 kod 5 kama jotuo ne ochun mar manyo thieth e osiptende mag ji giwegi kata counties mamoko. I want to apologize to the patients and residents of Meru who had to suffer inconvenience because of this strike. Our intention as the union is never to measure the success of our strikes by how much patients suffer. And we also hope that the employer will also know that we don't have to strike for them to do what is right. If you continue talking, if you continue engaging, we should never have to get to a point that patients have to suffer for us to sit down and talk. We are all adults of safe and sound minds, and the issue we raise are valid concerns that if we just talk and meet, we don't have to fight. Leo tumeweza kukubaliana na kusema kwamba madaktari wetu warudi kazi na huduma za afya ziweze kuendelea vipasavyo katika county government ya Meru. Tunashukuru county government kwamba wameweza kutusikiza na tumeweza kufika wakati wa mawasiliano. Kwa hivyo tunaambia wagonjwa wetu wakienda kwa hospitali watapata huduma ndani ya Meru County. We are grateful that we have agreed madaktari warudi kazini so that beginning immediately the doctors were able to go back to work today, latest tomorrow morning. The members of the public can start experiencing a new environment at the hospital facilities. It is to call upon our the residents, the citizens of Meru County, to inform them that services are back to normalcy beginning tomorrow morning. 10 County Manyamira koma record bad migawo mar Lake South Water Development Agency oya yanga chenro mar keyo pi maler mar omenda madirom $450 e boma Manyamira. Chenro no itimo e boma Manyamira e kar dak Manyaramba, Kibiringo kod Nyamaiya. Kagilose kar jot mar gavana Manyamira, gavana Amos Nyaribo kod jatatije maduong' mar bad migawo no Jacqueline Kemunto owacho ni chenro no chano tiyo kod teko mar chieng' e keyo pigno kaka yo mar duoko piny pek mar keyo pi ne jodak go.
Tuko na contract on site who is doing last mile connectivity. Ataenda kufanya kilomita 38 kuongeza na hiyo ya Wasiko itakuwa ina connect watu ndani na pipe ndogo, na hizo ndizo Lake Victoria South Water Agency imeleta leo pia. The 38 kilometers basically we tuna cover municipality, Nyamira municipality, we go to Nyansabakwa and we go to Kebirigo and Nyaramba. That is the 38 kilometers. So the additional 40 kilometers will also cover the other areas that will not be covered, including now we will extend up to Nyaikuro, Kebirigo and all that. Tinga and all those areas. Migao mochung'ne weche arita gi kwe kaunti ma Taita Taveta kwa mondo okaw okang' mager mar chik ne jogo machano rocho romo mochan time giko mar jumani e gwenge ma Mwatate, Wundanyi kod Voi gi kweth mar Linda Mwananchi. Weche gi owachi ko jaod bura ma Wundanyi Dan Mwashako kolero ne serikal ni giparo mar rocho romono. Lakini tangu tulipotangaza last week kwamba tutakuwa na shughuli hiyo, kuna watu wamekimbia wanaandika kwa mitandao kwamba wanataka kufanya parallel rallies ili kuvuruga amani. Tunataka kusema kwamba sisi ni hapa Taita Taveta hatuna vita. Taita Taveta hatujakuwa na fujo. Taita Taveta tunajulikana kwamba ni kaunti ya amani. Yeyote ambaye anataka kutengeneza parallel rally, huyo ni adui wa amani ya ndani ya kaunti ya Taita Taveta, na hatutamruhusu alete ama vuruge mkutano wetu ambao ni walinda mwananchi. Na tunaomba polisi wetu kwamba waweze kuwa very vigilant, kwa sababu kuna characters wachache ambao wanafikiria wako na monopoly ya violence na kudisrupt mkutano hapa katika kaunti hii. Tunataka kuambia polisi kwamba sisi we are solely behind you na hatutaki mambo ya guns, kwa sababu vijana wetu wametuambia kwamba wao wako tayari kuondoa any element ambayo itakuwa imeonyesha dalili ndogo tu ya kujaribu kudisrupt mkutano wowote. Gavana Machakos Wavinya Ndeti oro kwa sirikal kaunti no kod joma chunygi ler mondo yar yore mag dongruoge mar neno ne joma ochando odak maber. Kolose nyasi maringo higni 50 mar migao mar Habitat for Humanity Kenya, Wavinya opoya ahinya migao no kuom dongruoge mopogore opogore magisekele gwengego kumoting'o gero udi gi kunyo pi e kaunti ma Machakos. Bende opoyo sir maten kaunti no osechiwo mar riwo lwedo dongruoge ma itimo e kaunti no. Housing is more than shelter. It influences health outcomes. It influences education outcomes. It provides economic opportunities, resilience to climate shocks, and dignity. For more than 4 decades, Habitat for Humanity Kenya has worked alongside communities, governments, partners, private sector to ensure that housing solutions reach those who are often left behind. If people come to help you, you should also reach out and do something. It's not the time when people just used to sit and let people do everything for them. No, Habitat for Humanity has come. Let us have a policy where we as a county can also invest, invest with them to make sure that our people live in better conditions. Okay. Gwenge mag Masawa otelie kwan mamalo ma jotuo kansa mano yangi higa mar 2024 ka gwenge mag Nyanduat mar Kenya ema kansa tinie pacho ka. Men kalore kod nonro motim kod duol mar National Cancer Institute ma bende oyango ni kwan mamalo ma jotuo kansa gin joma mine kipimo kod joma chuo. Sirikal medo chuogo yore mag kedo kod tuo kansa ma medo nuro gana mathoth e pacho ka. Kalore kod nonro mar duol mar National Cancer Institute, Jimoyo 2014 noyudo kod tuo mar kansa higa mar 2024. Ka kuom kwan ni ji 8,000 gi wiye ne gin mine, chuo ne gin 6,225. Kalore kod NCI, kit kansa 5 mahinyo jo Kenya oting'o kansa mar thuno, mano mar dhod nyodo mar mine, kansa mamako dag nyodo mar joma chuo, kansa mar duol kod mano mar nyimbich madongo kata colorectal cancer. Kamano bende nono yango ni gwenge mag Masawa otelie kwan mamalo ma jotuo kotelnegi kod kaunti ma Nyeri, Murang'a, Uasin Gishu, Meru e kin mamoko. Gwenge mag Nyanduat mar Kenya kata kamano ofwenyni ni kod kwan matin mar tuoni
kamoting'o Mandera, Marsabit, Turkana e kind mamoko. Kaka yo mar goyo jek kedo kod tuo mar kansa, sirikal kawuono yango komiti moyiedhi mabiro telie timo nonro matut kotenore kod tuo mar kansa. Oyango komiti no, jatend migawo mar thieth Aden Duale okwedo kwan mamalo mar thoe mikelo kod kansa, kosingo ni migawo mare biro tiyo kod komiti ni e duoko piny kwan makamano. To make the right policy decisions, we must get the right data, scientifically proven with evidence, so that we don't do guesswork. Because at the end of the day, as the chairman said, every decision we make within the healthcare sector affects the patient. So the decision must be made right, it must be evidence-based, and it must be done timely. Chugo komiti no timore kinde ma piny Kenya rakore kod kwan mamalo mag jotuo kansa. Kageno eni tij komiti no biro jaso thuolo mosebedo e weche mag kedo chutho gi tuo mar kansa. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Migawo masomo kokalo kuom kar tiego jopuonj mag nyithindo mong'ol e pacho ka mangima ochako chenro mar manyo nonro mag jopuonjre ma ong'ol e pacho ka. E chenro maneno piny owacho chwalo gige somo ne jopuonjre go duto. Ma oyange nyasi manobagi mar chwalo konyo jopuonjre go e somo ne jopuonjre moyo 11,000 manyo obagi Nairobi. Judith Omondi ni kod lero mar wachno. E okang' mar adek piny owacho kokalo kuom migawo mar somo ogolo gige tiegruok 321 madhi konyo jopuonjre man kod ng'ol ma opogore pacho ka ne jopuonjre ma ohewo 11,000. Chenro mar chiwo masinde gi ne jopuonj madongo mag skunde obagi Nairobi, kama jatend migawo mar somo Migoso Gamba oyuoro kendo yango ni timo nonro mar yango kwan mag jopuonjre gi e pacho ka migawo no bende koro chano chwalo sir makamagi nyaka e kuonde tiegruok mamalo. Chenro madhi neno ni jopuonjre duto ma Kenya oketie thuolo achiel mar yudo somo makare. KISA is intending to expand the distribution of assistive devices and technologies to reach learners with disabilities in senior schools and tertiary institutions, including universities. Don't do this device display unless you know the needs of every learner. And we will take the directive very seriously, that we do needs assessment for every learner throughout the education sector. We'll do that one as a directive for the CS. We have to do it and do it well, so that we have to know where a learner is, where every learner is supposed to be, and what they have at the moment, so that we know the gap of their needs. E kinde romoni kata kamano, riwruoge mag jopuonj man kod ng'ol ywak ni tiegruok mag jopuonjre mag ECD ma ong'ol pod ni piny mokalo, ka koro gikwayo mondo mi sirikal otieg jopuonj manyalo konyo jopuonjre gi arena sari ahinya to e kinde ma CBC nyak. We have ECD SNE director. Let us encourage the ECD teachers to come and train for the SNE for early identification. Infrastructure in the SNE schools are in sorry states. Sorry to say. Jatend migawo mar somo Migoso Gamba ochiwo chik mondo bad migawo no matiego jopuonj mag jopuonjre ma ong'ol one ni ochiwo budget madhi neno ni japuonjre ka japuonjre ma ong'ol oyudo masin mar tiegruok kod konye ngimane ma ok oriwo kod japuonjre machielo. In with the Presidential Working Party recommendations on KISE, I direct the institute to work closely with all learning institutions of special needs so that every learner is provided with assistive devices at the ratio of 1:1. Ripote wirem kod kwan jopuonjre gi ichan goli e thuolo mar dweche 2 mabiro. Judith Omondi, Ramogi TV.
Dubai has a way of making everything feel bigger. One moment you're exploring the city, the next you're cruising through Dubai Marina at night with dinner and skyline views all around you. Then suddenly you are in the desert, watching the sunset and enjoying a barbecue dinner under the stars. It's adventure, excitement, and unforgettable moments all in one trip. Experience 4 nights in Dubai with View Travel, starting from $1,180 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Be ikori mar dok e pacho, kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni, emomiyo koro sani wabedo kaka familia, kar nyamerwa dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. An Pamela, an jaodi. Jaoda. Aneno ka pasane osechako wilo wiu. Ter mzigo ni kumanyisi no. Kichopo kanyo gidhi midao. Cash. Simple. Dwe chadi. Dwe chauchi. Be iseng'ise. O development moro timi turuka. Une mabiro dongo. Nyithiwe mabiro tie gigi. Machiegni kendo jopiny e gweng' ma Kakdhimu, West Karachuonyo, mano kaunti ma Homa Bay, oyudo fuong'ruok bang' gundho mar wang' aora Riwa ma osebedo ka keyo pige oko.
wang' aorano ne orakore kata nobarore kendo osebedo kapuko pi oko ka jopiny mane osebedo katiyo gi pigno e yore mag pur kod pith ok osebedo ka yudo pi machiegni kodgi e tijegi. Jopiny go wacho ni alode mane gipuro gi pi mane wuok e aora Riwa ok osebedo ka dhi nyime nyaka ne aora Riwa bar wang'e kochomo kochia e kar chung' od bura marangwe kendo chenro mar dino wang'e mane obarore no biro konyogi e puro kata chenro mag pur. Achiel kuom jopiny makonyo Milton Ogaya mane okuo kata mabende mane okuo ting' mar gundho aorano wacho ni biro miyo jopiny yot e puro kod pith magitimo e alworano. Muneno kani jodalawa aora Riwa ni vijende wete na nyocha puro kendo alot michamo i karachuonyo ka te nyocha wuok e Riwa ka. Kendo gimachielo aora ni e seche makamagi e bende economic value mane wan godo thoth vijende mana kaka sewacho ne gitemo timo irrigation e farms gi. Kendo sani gidhi yudo thuolo no makende mondo giendelea gi irrigation mane gitimo e farms gi. Ne wan matek kabisa. Ne waonge kata kama wanyalo yudi alot to pigni mane miyo wayudo alot. Nikech jopur kopuro to pine manyaka gona alot ka wayudo alot. Ne waonge alot. Pile koro walao chiegni kochia. Chuo wawe ot. Samoro yudo ng'ate bath yo. Kabuogi. Piwa nene doka yo kochia kocha. Pi koro biro ringo kuma ne ringe. Omiyo wabiro pidho alot moma nyocha wachamo ka. Nyocha wapidho sikuma. Nyocha wapidho bo. Irrigation matimore mwalo ka ma vijende magwa ne yude konyruok no ng'adore koro dweche adek